Atamalo 25 mag jotuo ma limo ute mag thieth odiechieng' ka odiechieng' nonro yango ni kod ranyisi mag dang'ni mag paro ma kaluwore kod riwruok matayo thieth e piny mangima WHO. Lipot migawo mar thieth e piny Kenya to yango ni achiel kuom jotuo 4 ma limo ute mag thieth pim yango ni kod dang'ni mar paro. Magi kamoting'o nyaka jopuonjre ma pod nie skul. Aput mayande noyier mar rango chenro mag somo golo paro ma biro konyo duoko piny dang'ni mag paro e kuonde mag tiegruok. Judith Omondi kolono wachni. Piny Kenya thoro bedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok mar chal kor lwasi. Midhiero gi kinde mathoth bedo kudho ahinya to ne jopuonjre kod rowere ma pod dhi skul. Ma ok tin ne nyithindo kod rowere milion 4 yudo midhiero ma ikelo kod lokruok mar chal kor lwasi e pachoka. E kinde oro, maromo nyithi skul 250 kaachiel kod jopuonj 8,000 kech rocho sombgi kinde ka kinde. Midhiero makwako nyithindogo nonro yango ni kamoro ema kelo dang'ni mar paro magikone miyo dhawo e kind nyithindo gi jonyuol, nyithindo gi jopuonj kaachiel kod nyithindo e kindgi giwegi. Atamalo 25 mar jotuo malimo ute thieth odiechieng' ka odiechieng' nonro yango ni kod ranyisi mag dang'ni mag paro ma kaluwore kod riwruok matayo thieth e piny mangima WHO. Lipod migawo mar thieth e piny Kenya to yango ni achiel kuom jotuo 4 malimo ute thieth pimi yango ni kod dang'ni mar paro. Piny Kenya en namba 4 e Afrika mangima kod ji man kod dang'ni mar paro. Lipod aput mar somo manyicha oketa yanga juma ma okalo oketo paro magipani ka oketie tim to nyalo kedo kod midhiero kaka dang'ni mar paro, dhawo mag kit chwech, ima ohiu, tiyo kod yedhe mamero ji e kinde mamoko ne jopuonjre e pachoka. Magi oriwo tiegruok mar piny owacho ma ochuno bang' tieko senior school kaachiel kod mbalariany, migawo mar somo mondo ti kanyakla kod migawo mar arita e timo nonro e medruok mar lwenje mag kit chwech e kuonde somo ma pachoka, keto migepe mag jiwo kod tayo jopuonji e kuonde tiegruok te, chwalo chike ma oselosi kendo go chapa e skunde te. Bende paro wuok oko mondo mi ket tiegruok mamalo manie Kenya ne pinje duto, golo tiyo kod yiene tedo e skunde, keto chal mar kor lwasi e kit somo ne jopuonjre kaachiel kod loso chike mabiro tayo rwakruok mar jopuonjre e skunde. Kaluwore kod apudni, poni oket paro gi e tim, midhiero mathoth makwako jopuonjre kod skunde nyalo dok piny. Riwruoge ma opogore mag somo osechako golo paro e wi lipodni. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonje Nat Collins Oyu opwoyo okang' mar keto jo junior secondary skunde primar ka okoni mano e paro mane gichwalo ne apudno. The Presidential Working Party domiciled junior secondary in primary schools. Kenya National Union of Teachers conducted yet another research, and we gave our research report and findings to Professor Manavu. CBC now has grade 7, grade 8 and 9 domiciled in primary schools under one head. Moko kuom lokruoge ma bende otimne junior kod senior secondary en golo oko secondary nyingego. Nyaka sani owinjo yangi kaka junior kod senior schools. Judith Omondi, Ramogi TV.